Riwruoge makelo ratiro ma oganda koro wuok kendo jiwo piny owacho mondo mi okaw okang' mar kedo gi yedhe mamero ji ka giwacho ni mano e yo makende mabiro neno ni oduok chien kwan oganda ma yedhe mamero ji rocho ngimagi. Ka gitwak gi jofwambo e boma ma Kisumu ne otelnegi Blue Cross gidwaro ni mondo piny owacho med nengo mar kong'o kaka yo makare mar jiwo lwenj kedo gi yedhe mamero ji e pacho kae. Bende gidwaro ni tend counties oluw chike matayo puodho kuonde ma iuse yedhe ma kamago. Alcohol prevention and working on. Good morning. As the board chair at SHAPE, those who own second generation. Each county now has Alcoholic Drinks Act, like Kisumu has Kisumu County Alcoholic Drinks Act, which also talks about the distance of an alcohol premises next to a school. It should be 300 meters away from the schools, but this has not been done. A lot of bars, a lot of wines and spirits have been licensed next to schools. So we are looking at a total ban of alcohol selling within 300-meter radius of schools and institutions of learning, churches, and areas frequented by children which expose vulnerable population to alcohol. The increase in excise tax of alcoholic drinks is considered the most effective way of addressing the problem and ensuring that we prevent the young population or the young people. Ndalo mano kende toka obila moro manyocha otiete sendo obila mandori wito ngimane juma mokalo bang' ka jopiny norodhe e sach apedha mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi. MCA ma East Asembo Gordon Onguru koro golo duonde kaluwore gi apedha mager ma obila osebedo katime gweng'no chakre otieno mane gino timore. Jalno wacho ni karodoko ni obila osemako jogo mitudo kod nek makamano jopiny pod odak kod luoro ka giywak ni apedha ma obila sani timo e alworano medo rocho arita e gweng'ego. Okonyo jotend arita ma Siaya mondo mi okel winjruok e kind jopiny kod obila. Waketuru gweng' mondo koro bed kod kwe mondo jowa odogo tijegi kaka nyocha gitiyo nikech mane gima gidakgo. Ka wamedo goyo jowa to joma osemaki to osemaki to koro wagoyo joma bende onge makosa to ok ber ahinya. Ok anyal ling' to gandana sani kiwuotho kata kibiro e chichni wagi godhiambo kidhi kamito karomo sa 12 ji osedar e chiro. Kibiro Nyilima karomo sa 12 ji osedar e chiro. Kidhi Oyude sa 12 ji osedar e chiro. Kidhi Ndarokago sa 12 ji osedar e chiro. Kidhi Ndori sa 1 Ndori odong' chalo gunda. To mae kama ngima jowa nitie. Sanda kwa police ni kata ka koro gitimo investigation to ngima mag jowa giwe mondo bed gi kwe mondo jowa otim ohala gitim nonro kapod nitie jok mane oyudre kethni mapod ni oko to giluwa yo makare mabiro miyo gimakgi to giwe timre mar dhi harass ji kata buogo ji e chirni.